Joyce, erokamano. Mokwongo entiere video ma iketo kanyo. Aneno ka Mikayi Rosa Buyu ma ja MP ma Kisumu West chamo dhoge kabisa kawacho ni Mama Ida Nyoko wacho ni Mbadi oromo to Oburu Oginga Senator be nokowacho ni Opiyo Wandayi oromo. Adiera mar wach ni ji ariyogo osesiemo candidates gi magiparo ni nyalo kao loch bang' jakom. To gima nyalo wacho en ni jatend oganda okiero gombulu. Luo kitgi gi timbegi kipenjo jodongo. Ogai mar oganda Luo okier gi ombulu. Nia koro wariedo lain wagocho ne Joyce mondo emokao. Kaka ogai maker mar Luo bende okier gi ombulu. Iyiere yo machalo nade? Iyiere kanen kipenjo jodongo biro nyisi ni ker mar Luo ne en ng'at maduong'. Iluongo ni jaduong' ma jodongo wetene omiyo luor. To en ng'atno man gi kit loch kata kit telo. En ng'atno ma jadoho. En ng'atno man gi gimoro e lwete. Wacho ni en gi toke. Maka ji oringo gore kuome to nyalo yudo migago samoro. Kudhi ire to nyalo yudo paro maler kata maliw minyalo sumo. Koro e kit Luo, Raila Amolo Odinga ni winjo bura moro manobedo kata yiero moro manobedo manoket Kisumu kata Siaya ni yiero Raila mondo obed jatend joluo. Nitie gimiluongo ni juogi machiero kuom ng'ato. Oganda nigi juokgi. Kane ker machon mar ariyo Moi ne wuok e loch, joma ne odong' kaka chalo joma ne onge jatelo moro amora ne gin jolang'o, nikech ne gisebedo gi ng'ato achiel kuom higni 24 mobedo ker. Bang' kapok obedo ker ne en jalup ker. Koro kane Moi wuok to giparo ni ahere ng'at madhi bedo ka. En Kipkalia Kones, en Kosgei, en ng'a ma kawuono ker moluor William Ruto ne onge kuom succession plan mar jolang'o. To juok Onjelo Jagot nochier kuome. Mana kaka nochier kuom jakom Raila Amolo Odinga. Jomong'e siasa kata joma nitiere ndalono kaka Moses. An ne ok anyal wacho masechego. Nyalo nyisi ni samoro loch mar piny Luo Jaramogi nokowe e lwet Raila Amolo Odinga. Mana dieri ma jopiny ong'eyo. Wacho ni juogi mano mana kaka chiere. Juogi biro chier kuom jaluo monego bed ker kata monego bed ogai mar joluo. Gik manowacho. Awinjo owadwa jalang'o kawacho ni onego we oganda mondo gore mondo manyaka piny ru. Oganda ok gore kamano. Nitiere joma nigi paro mar mahati kata mar ketho gimoro. Consensus building tiende ni paro ma winjruok ma ji bet e abila to go mbaka to nyaka bede gi ng'ato be machogo oganda, obed no jaduong' obed ni ng'ama chal nade. Koro ji ok gore to ji nyalo piem ber to goruok ok ber. Koro ogai mar joluo tok Raila Amolo Odinga ok bi yier gi kura, ok bi sieme ni ma en go, to juogi mar oganda Luo mar Ramogi Ajwang' biro chier kuom ng'at ma kamano. Onyalo mana chier kuom kata an Philip Pandeni. Onyalo mana chier kata kuom in Joyce. To nyaka ibede ni in koth telo be kamoro. Yes. Aya, Philip wacho ni en juogi manyalo chierir ng'ato. Kalo ni kata Raila Odinga pon nonge ng'ama nosieme, juogi ma kamane mano chier. George Siamba, en penjo manyaka sani wanyalo wacho ni oganda Luo penjore ni ponono tok ka Raila osedhi EU. Wan kaka joluo, ugai mar siasa e gwenge mag Nyanza biro bedo ng'a. Ero sani koro waseneno ka jogo ma wanyalo wacho ni gin jogo ma ideo. Mama Aida kaachiel kod Oburu Odinga. Gin to wanyalo wacho ni gisenyiso chung' margi. Penjo en ni ng'ama oromo rwako wuoche ma Raila Odinga yando rwake pachoka. Nikech wang'e ni jopiny yande winja ahinya Raila Odinga. Raila Odinga kowuok oko to wacho kama to ji biro luwo. Yande wuok oko keto sirikal tesre weche mopogore opogore. Jopiny yande wuok oko maonge kata ng'ur moro amora. Erokamano ahinya Joyce. Iyudo ni